Yes, gima ne jatend piny mar Kenya wacho nyoro on regard to agriculture, onyalo bedo gima nyalo bedo ni en gi ber mo e iye, to kendo rachne bende en godo e iye. Ng'ato ok nyal bedo sure ni gima owacho en gima nyalo timore adier, nikech mokwongo ada wuoyo from project manotimo Galana Kulalu. That project en mar ne en mar irrigation, ne gi irrigate big lands of farms mondo mi at least mondo mi okel chiemo ne jo piny mar Kenya, at least ni iluongo ni kech odok piny. To ineno ka notimruok kod ma en gima nodhi olal. Koro ng'eni wan gi first experience ni gini ne en gima nosebet kitime before, but nok odhi e yo maber. Koro maybe ng'ato ok nyal bedo gi chir moro ni gini kotime kendo to ne odhi timore e yo maber. Mar ariyo, ng'eni sani wan gi issue mar drought. To drought, maybe kata kaponi koth odhi obiro, yes, ni koth dhi chwe, to we are not sure ni koth odhi last for how long. To dhi yudo ka maybe dams mwacho gi osekuny gi enough ma are waiting for pi mondo mi opong' kuondego, at least okony jopur kapo ni oro biro to ne ginyalo tap to their farms, maybe to irrigate. Ok en gimoro ma nyalo timore e yo mayot moso kapod things are not put in place. Mogik, kiwuoye wach mar ni odhi keto odhi medo fertilizer, at least mondo mi otim o enhance production. Mokwongo ni ji adi mapuro Kenya kae? And then area adi ma at least ma support agricultural nini activities mar Kenya kae? We only know some parts of Rift Valley, Central, not fully, and then let me say ni especially Kisii areas. Ma jogi, not of them ni gi they are in the line of gik ma gigolo, at least ni gik michamo nitie ma most of them are being exported. Koro ok en surety moro ni at least ni kopo ni fertilizer dok piny, maybe ama omed supply mare, to ni koro odhi duogo pek mar kech e piny mar Kenya kae, nikech mokwongo en niya, jogi joma timo pur gi nitie jomoko bende manyalo kawo kata fertilizer, to jomoko maybe nyalo end up ni giuso kata ne joma who are the monopoly mar pur. Koro ok en surety moro ni plans moketo gi te in place gi ni gin gik moko manyalo dhi put nini, maybe timo something ma nyalo duoko teko mar kech piny. Mogik, kapok atiyo kanyo, king'iyo kata example, maybe thuolo mosebedo godo ofis.